kamano. Komachielo bende en ni paro mopogore opogore nyiedhore e gwenge mag Mombasa bang' kane obila orucho chenro mag ng'anyo mar Sabasaba mabende ni chano timi boma ma Mombasa odiochieng' manyoro. Moko kuom rowere wacho ni rocho ng'anyono ne nataro mar chik, kama moko to pako obila kuom ketho ng'anyo makamano mabende giluwo ni ne nyalo kelo kuo kod ketho mwandu. George Aoko miyowa ler mathoth kauke kaunti ma Mombasa. Okwamor kata matin kaka ojende ma Mombasa kendo kaka joked ratiro mar oganda wachwanyore kabisa. To wadwa ni wanyis jatelo ker mar piny ni kumo sechopeni nyaka koro decide gimoro achiel. Mano James Ogare ma en achiel kuom rowere kendo jakedo ne ratich oganda kasayo okang' mane obila okawo nyoro mar garo kendo keyo jong'anyo e chuny boma ma Mombasa. Oimi kaponi odwa ni piny obedi koso odwa no keth piny, nikech kinyalo bede piny ma kona ka kona dhano wuok oko gitemo mondo gigol duondgi to ok iwinji, iketo negi obila. How sustainable is that? En gimi biro timo nyaka karang'o? Be onyalo timre nyaka chieng'? Ogare koni kaka ojende lengo margi ne en yango nyasi mar Sabasaba mosebed kitimo higa ka higa ka gichwalo ng'ur magen godo gino makata kamano ne ok otimore kaluwore gi obila tandawuoya mane ogaro gi chien. Omiyo wadwa ni wawachi ni lweny ma pod wago ni en lweny mok rum kawuono. Nyalo bedo ni kawuono gidino nwa ndara, gidino nwa kumora mora, to lweny ni ok rum kawuono. En lweny ma pod wadhi go mbele kendo wabro goye nyaka wane ni wan gi piny manyien, wan gi piny ma chiko luor, wan gi piny ma dhano ok nega oyaye, wan gi piny ma ng'ato ka ng'ato nyalo wacho pache kako nego beno owacho gi kako dware moko winjo ni rita mare ni andaki. Kata kamano, Dan Omuya to koni ma chalni ne otimore kaluwore gi siem mane moko kuom jotelo chiwo ne rowere mane chano ng'anyo no. E gweng' mar Mombasa ka ok aneno mandamano, kijende no temo mondo wuogi tok no nyalore nikech leaders ma Coast Region no wuoyo gi vijende gi. Ka mandamano magidwa timo ne mandamano mar Ruto must go chieng' tarik 7 ni, to mano kigiti mandamano. To ka mandamano magidwa timo Ruto must go e supermarket mar ng'ato, mano kigiti mandamano. Ka mandamano magidwa timo ni Ruto must go and wang'o police station, kikigiti mandamano no. Mane giwinjo mandamano ne onge Mombasa. Kokoni ng'anyo masani rowere bago opogore kod mano mana itimo e kinde mosekalo. Ne wan kanyo, ne wa demonstrate, kendo ne waywago hakiwa. Ne waywago onge ng'ama babu senego, lakini ne kwa repo mine, ne kwa donji police station mwa wang'o, ne kwa donji supermarket mwa kwalo, ne wa mandamana kwa dwaro haki. Kawuono ni unyalo mandamana ka uketho mwandu nikech justice mane wa mandamana gi Raila Odinga. Motelo ne mano, obila ne oriko luongo kendo chiwo siem mager ne moko kuom jokedo ne ratich oganda mosebedo ka kawo ng'ala manyime e ng'anyo, gino mane omiyo ok giriwo kata mana e boma chieng' ng'anyono mar Sabasaba. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Komachielo bende en ni